Manyien. Gedo mar ndara mawuok Miwani, Chemelil kakadho Muhoroni nyaka e apaya mowuok Kericho koro yulo ka jodak ma alworago bende ni kod luoro ni nyalo bedo ni ojwang'e. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, gedo mar ndarano ma otudo kembe adek mag rego niang' en achiel kuom siro mag ochumi ma gwengego. Omiyo lewo kod gedo mare medo ne jodak ma gwengego obadho ka gitemo jiwo yuto margi. Ndara mawuok Miwani, Chemelil nyaka Muhoroni kendo tudore kod apaya mowuok Kericho e junction ma Kipsitet ne omi kembe ariyo, Sino Hydro kod Hechiang. Kilomita 23 mawuok Miwani nyaka Chemelil, kaachiel kod kilomita 16 matudo Miwani gi Ombei nyaka Ahero, ne onego ger e lam kod omenda maromo siling bilion 4 gi milion 900. Chenrono ma bende ne geto bero nyaka moko kuom chiche ma Ahero koro yulo kendo jodak ni kod kibaji. Po yowa ma Chemelil, Mamboleo Chemelil niendi en gima nochaki, to ka nochake to osedhi mos saidi ma be koro buogo kata pachwa. En gima iyudo ka ochung', odhi mbele, ochung', odhi mbele. Koro ok wadhier ni, wadhier ni to siasa moro samoro nitiere iye. Winjo be wawinjo ma pe pok wan sure, but wawinjo ni gini endi dwa chung'. Koro ei chung'ne ni gini affect wa kendo waneno ka wan matek nikech yo emichiemogo. Ka yo onge to gik moko ok nyal dhi mbele. Kowuok Chemelil nyaka Muhoroni, kilomita 23 ne onego bed ni sani goyo lam. E chenro ma bende ne geto gero lam e kilomita 16 mar ndara mowuok Songo nyaka Muhoroni. Siling bilion 5 gi milion 700 mane Kenya oketo e ndarano. Bende ne dhi tudo ndara madonjo Koru kendo kalo Koru Mission Hospital matudre kod ndara madhi Londiani. Gedo no ok osebet kadhi nyime. Kendo jodak kibaji goyo ni rito ma gisebet godo kuom thuolo ma ok tin ne higni 20 nyalo medore. Be osebed kilose tilose marach rach tiweye, ilose marach rach tiweye, ilose marach rach tiweye. Koro ka piny, piny ochomo kodwa kanye? To wagik kanye jowadwa? Piny mar Kenya ni obiro marach, koro konywa uru jowadwa. En chenro ma nigeno ni nyalo loko chal mar uchumi e gwenge ma ong'ere kod pur mar niang'. Pur ma moko kuomgi koro oseweyo ka gin kod midhiero mar chwalo mwanduno ne kembe kaka Muhoroni, Chemelil kata Kibos. Giyudo sida mar wuotho, wuotho ok ginyal wuotho nyaka oseng ginene sikul nikech koth ng'eny to chuodho bende ng'eny. Koro wan gi sida, ndara bokethore. Kata na jowa ma oko ma Nairobi, wan gi owetewa gi nyiminewa moko mantie Nairobi, Mombasa, gibe gisik gigonwa simu ni to yo chal nade, gin gi gechegi kaka ginyalo donjo e miechegi be tek. Koro wan gi problem kata ka koro jowa madongo dongo ma oko go eko nyalo kelonwa kony ne jonyuolgi bende koro onge, gin be ka gibiro to koro giluor. Koro omiyo e wakwayo mondo ngimawa obed maber e piny kaendi, e gweng'wa Chemelil Tamu Ward ka, mondo jo nyithiwa ka be oduog okonye jonyuol. E wakwayo sirikal ni mondo mi kata ka ok gidwa konyowa to gikonywa e yor yoni endi mondo obed maber, mondo mi jowa ka be nyalo biro mondo mi otim ang'ono, kelnwa kony ka. Luoro bende nitiere ni gedo mar Ahero Interchange osejwang'. Achiel kuom nderni mane medo geno ni tudruok e gwenge ma Kaluo koro donjo e rang'iny mopogore. Edwin Okoth, Ramogi TV.